Obila e gwenge mag Suna East Sub-County tima pedha ne jal moro mitudo koda keth mar golo ringre yuore ma en nyamin jaode. Kata obedo ni mosenindo noik higni 12 mokalo, wachore ni yuore ma hike nyalo romo 60 nogolo ringre bur kaluwore koda ywaruok e kinde gi jaode. Monica Dhiambo mayande ne nie keny koda chich, kata kamano yango ni ne gipogore nikech tungni mag dak kuom higni maloyo 3. Owacho ni achich notimo tim makwero mar daro ringre nyamingi bang' kano dage doke ode. Apedha dhi nyime ne achijno. Agocho ne wuoda Joji bianeka to Joji biro pondi se okiro se golo. Koro ka Joji biro takone ni bed kanya kotieno okiriang no kele gotieno obet ka chopo tieno to gochona ni awasedhi nyaka dala wayudo kogole adier okiri bro kwayudo ana biro dala ango nyalo kele kata saa 10 otieno yo ko bet katimore saa 4 Monica gocho mam okiri osekelo apondika isan chief wadwani gibigi kao maiti kwa ginyiso wuoth gimanya gilo madu kasir kalo kawe ni next week saa kodwoke wadhi kidala rapondi ni ne nyamera no kodhi tedo to koro kano to ne wawuoyo gi jodala no kwaya ni mondo mi wawuo gi jaoda mondo mi oyike to no wawuo kod gi moyi koro koseyie to engimana kod jaduong' no osebedo maonge kwe koro ambe asika bet ga mana ok atemo penjo monde what might have happened gitemo lero na kanyo motimo giro ne motimo no kiri to timo giri nikech jaode mane gini goda chon modwani mondo dog dala mondo gidhi dage chal ni mama ni pod otamore koro gino kone kanyo ne odhi kawo nyamin gi kuma noyike mondo bi odag godo kuma dag godo gin gi kawo katu kare modhi motimo gino mobiro wito piti kanyo koro an gima timo se gocho ne polis osedes mapoko ne gibiro mondo gikawo piti station. Wachno mawuok Migori koro tero nyaka kaunti ma Siaya kuma familia moro